Moko kuom jochung' malaro kombe ma opogore kaonti ma Homa Bay gotiko mar duond buche manieri bwori riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne obedo gi kampen kanyakla e boma ma Homa Bay e seche ma odong' mana ndalo 7 to ibago yiero maduong'. Jochung' okone jogo ombulu ni e kaonti ma Homa Bay mondo mi obi owuog oko atamalo 100 mar goyo ombulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka gikwedo wach goyo ombulu mar six-peice ma jochung' mag ODM osebedo kadhiro. Jachung' e kom seneta ma Homa Bay gi otiko mar KANU Thomas Ojanga okone jogo ombulu mondo mi kik chik itgi e kwayo mar jo ODM mondo yier jo mibadhi kata joma dhi konyo Raila Odinga bang' ka oseyiere ka okoni Raila biro bedo gi telo ka okawo telo mar piny Kenya makata oyier jochung' mag ODM kata moko mowuok e duond buche mamoko Azimio. Sani kata mibiro nyuol bedo gi geno gimbe ka gidongo gin jalugi nyalo bedo president. Raila kose gochne odhi bedo president nigi military, president nigi GSU, president nigi police, NIS, sub chief, senior chief, paramount chief, ward administrator, mago teletelgo. Kati ni wacho nango ni yiera ura di konyo Raila, ni konye gano. Kwayo jopiny mar Homa Bay County nigi para e kom mar women rep kaka Mary Ojode madwaro ni mondo represent Homa Bay County e kom mar woman rep ni mondo kogik sami yiero to pare uru jondhiwa nyocha wadong' nono. Koro kakwa chunka aparo ni ber kuparo jo KANU manika wambe wan nyithi jo Azimio dala ni ndala mar doho.